no ka wuon odi midak godo no sewito ngimane idong kacha kaka ng'ama miyo. Yes, no weni lo to lo pod ondike nyinge. Onego bed ni ng'ama miyo tiyo kata kod chenro mane makare. Maneno ni lo makamani oloke e yo makare mubede nyinge makata ng'ato kobiro laro lo makamano kode to golo oboke ka en gi chiro wacho ni mato loba e title deed. Koro dhako nyalo yudo lo e yore mang'eny. Onya nyiewe. Konyiewe to oboke udhi ndikru tu ka oboke ka Ministry of Lands. Mar ariyo ka in gi dichuo kata in gi ng'ato to koro ndikru oboke ubet lo koro nyingi ni elo to nying jaodi be ni elo. Kanya dwane ler makare ahinya iwacho ni ka intiere gi ng'ato ma ng'ama untiere gode keny unyiewo lobni kumoro achiel kose yude kod lobni. Kunyiewe kumoro achiel. To wachak gi kunyiewe kumoro achiel. Ong'ere ni sahihi iketo ga mana mar dichuo. To koro wanyiso mon ni ka mwandu oyudore to inyaket nyingi tiketo nying dichuo be oboke. Koro nying ji te bedo e oboke. To ka dibed ni lowo nitie tidwa loke lo en kata mar ng'at manosenindo, kwaru manosenindo. To idwa loke mondo odhi ir wuon ot. Koro nyakulu chenro mar udhi e doho tuluwo chenro. Nikech mae kori kao lo mar ng'at manosenindo. Mano koro nyaka dhi e doho ma en High Court. Tudonjo iye tuneno kaka inyapog lowo ne nyithindo. Koro jaduong' pogo ne nyithinde kasto in kaka chiege manie ode koribo yudo lobno. Mane yo makare monego bed ni gitiyo godo mar mondo mi ine ni lobni nitiere nyingi kata in bende. Wawacho ni ka chuori otho kata ka ng'ato tho to nyaka ing'e ni lowo okiwacha wacha ni koro ma kao ma e mara. Title deed je ma bro yange. Title deed ema yangi.